live chenro mari mar kuku mar wachen chieng' tich ting'eni ken chieng' tich pile ka pile wabedo koda ka mheshimiwa Leonard Oriaro morido Central Alego Ward kaka MCA mare odiochieng' ma kawuono ni ema Dio Wino Misiani nowito ngimane ikalo farayo to koda uchieng' odiochieng' ma kawuono ni bende mane Stella noduoge Stella kurudi nyumbani kano chamo fare koso noko chamo mara chako mana lighter note machiegni nyinga en Harun Otieno wagomba kweche gi kumano timre weekend ni wach nero mar judge bench mano rule dia beach kane mano ngado BBI olwar koso kolwar Leonard Oriaro wache na okachiel to kodagi dwaro mar dhi doho mar aywagra mar bende chak dog kolo kendo wach ni kendo molo chutho weche gi kibende mar jotendo machon mano lim migosi Ruto ka gipango chiro weche mag uchumi e Nyanza kaeri kaachiel to kod Sosion chal ka gima koro ni nyalo bedo gi ndalo mag mogik ahinya e telo mar NAT live nyinga en Harun Otieno mheshimiwa. Yes. Jumo terinadi wiko terinadi. Awabati maber kuom. In kaka ja goporo kata ja BBI matimata. Ka BBI olwar pongulu pangla rege ochungo kuywagi train manukono sewuok onge chungo ochung motoko obed piny mowach no toka mania. Iwinjo nani? Gima nyako ni gi dongruok mopanga. Loan plan development. Nagan gik moko dhi mbele kudoga chien. Onya machungo to bombe mbele. Pachi ruling mar judges abich. Diera makende en ni ne katiba masani no sayango doho tiyo tijege. Makanga to nigi ywak to dhi kuro. Onge ngose dhi kot ni gino bero med bedo maber. So wayo ne ka jakom nyose yie abenda se yie ni gicho chunge to weche momulo kae makech weche par gabiro ka kech pok aneno gima kech machalo kodgi to mabende kopore na owe kamano to dhi bedo achiel mokwongo e piny mangima ma yeso gasiem kasembe rombo kiyalo kesesa inago. Mheshimiwa chik wacho ni kapono dhi kare doho mar aywagra to kata gik moko par ga uchelo wuota chielo chung to pod BBI process nyadhi mbele mondo kadore koda gi paro machana sumo kuom migosi Steve Ogolla mana achiel kuom kinde ma piny luoro ahinya. Nitiere kar tiegruok mar paro school of thought. Yes. Owacho kata mokwongo ni gima joka dhega ni dhi apil chen kanono. Wawinjo ne? Yes. Ni weche aina ka pek gin gichung' kar kendgi ma gin ewegi aweya kamano. To doho ne wasetirogo ni nyalo apil kendo chako omonyori to kendo chako idhi e doho mamalo mogik mapok wabedo gi ng'obet kuro. To makta masani ma joko odhiye ni achiel onge kuro mapod ng'ato nyawacho ni idware ni medo ng'ato gibed ji abiriyo kanyo. Mago to duto timre nikech koso tiyo maber mar president nikech noleo nang'o. Magi emomiyo idwaro ni fuk kik we kata ka president ma Tanzania nyotho dalade adek to ng'ato osebete kare piny kawaida. So gima nyalo wacho ni en midhiero to ok obi chung' kamano en ka nyalo wache en ni seche gi koro miwa thuolo maber sana wan jo ODM manyalo wacho kamano kik wang'iye kamano gini nyolokre ka gima en girwa kondo wadwa loke gir joluo. So ma miwa thuolo mar riwore aneno korengo giri gotienda molo nyol luongo mbele aparo ni joma ne gwegi woko ne kia koro luongi koro gin kachacha. Ose good list mar judges lawyers madhi tele appeal eri nying jomi kwano yo kaneno but mana dwa bire mana da bire bang'e matin ka ing'iyo dwaro mar mondo mi jogo dhi kot mar ywagruok kendo doho mar aywagra mar dhi chiwo ywagruok margi ineno ka nena ne ng'ato ok dwaro wich kuot nena wachako dog watemo kendo koso ang'o manyiso ga ing'eyo problem ma Kenya masani wanago. Yes. Ji yudo be tich ok yud ji. Ng'ato dhi adhiya kanyo no adhiya chamo sara. Attorney generals mwaseyudo kwetiyogo gi ng'eny gi chamo mono sara. Gik mineno doho wacho gi. Dokta jopiny ne wacho ka japiny ma kawaida kata ma bi ok odhi skul. Ng'ama ok osomo chike ne ng'ur. Waneno gigi. Yes. Ing'eyo gima nyalo wacho ni gimomiyo ji riek ing'e pajudu gi philosophy. Philosophy en rang'iny mar somo moting'o gwenge duto te mag somo. Moko wacho nyaka ibed wakili yaki understand gigi. Iwinjo nikech nitie penjo philosophy bathe ulone epistemology en openjo ang'o momiyo ado bedo nade kama nade
Mae gik ma ng'ata nyalo penjo ko chunya kibedo wakili. Weche 17 ka kech odak buodhre. Gima to ni jado nyalo dok ne court oreso mokwongo gi ofise mondo wuondre ne noriek. Ndo wachelo koketo mbele mogik gicha cholonyo president du. Iwacho ngano ni case chike ma Kenyan president en above the law. In na above the law ko kimulo pende chik auchiel chapter 6 man integrity. Machake ketho to kin above the law mamoko ko wadumoro weche moko maluwi bathenge tero winjore. To chapter 6 leadership and integrity weche mag telo kod bedrock. Yes. Momento no ka joko wachni e biadwa wacho njoko lugo ni misa joka ni kare famisa ketho chik koro kikomi no kuti chik en ni tirito okomi no to kisawe chik koro komi no bende famisa ketho chik be ok ng'ega ni president Lungu mar Mr. The judges no attack iluonge no Uhuru Kenyatta nikech owe oketho chik ma pok odwaro nikech nitie gik ma nok otimo. Nyal penjo nyalo biro to notimo gigi kok openja to ne pok gibet piny. So mae midhiero mantiere go kawa. Samoro wacho ne weche siasa noket mbele moingo weche chike. Koro weche chike duogo chien weche siasa. Kamano. Mheshimiwa, jomoko ng'eyo kendo penjore ni to achiel kuom gik ma nowacho ruling nieri en paro mar japiny gini ok nokawo paro mar japiny bende ok en dwaro mar japiny mondo midhire. In achiel kuom joma osebedo ka dhiro BBI matimata chendo nieri nokawo paro mar japiny koso BBI en mana giru kaka jotelo. Kata wach mar kedo ne katiba kanochakore kinde mane Oginga kethore kod Kenyatta. Yen kingi katiba masani Oginga kelo dume dong ne gin gi jopiny odak otime kende itime jatelo tum na gimo kantie gi joma luwe to joma luwe ge jopiny ineno mokwongo in ka jatelo ing'iri ka japiny tineno gima rach ting'iyo ni gini be chando jowa to luwe kata nama ne idiyo ihinyo Matiba gi Rubia giri gikone me omake jakom cha ni mako ga jakom balorne e ang'enge higni 9 otwe nitie na joma ne kode mage jopiny iwinja kero gikone wagolo section 2A mamoro wacho ni agoli ogole ga ni ne kanwe madware kose en moko dware kose jopiny madware gikone 2010 constitution eneno jendi man nitie joma ne pinge kata na multi-party ni jomoko oyudo bene mogik sani mwaneno sanegi ne pinge ne gin jokanu Kibaki Kamano Kalonzo Giri Musalia and all that. So gima upogore katiba masani odhi yangu gimiluongo ni jopiny mopogore kane wapare ga choncha. Koro gimomiyo konene gi jopiny ng'eni katiba iloko ga sama piny ochwakore wanga ka 2010 kama ichunge ineno ni jo Kenya ole katiba ma 2010 gidwaro noloka ognol ibrodo ni gimo karate achiele makwongo fwenye to injili landore to jikale nitie jok moko mok nyal ga fwenyo ni gimoro rach jo Kenya sero BBI loko mar chik nitie joma sere kod nitie joma ok osere wawachni e piny mar Kenya onge gimogi onge chik ma wacho mar kapen chike mwacho public participation lakini okoro na Nairobi Pokoloso chik mar public participation miwacho ni jo-Kenya gin ji 40,000,000 to mondo bed gir jopinje gima chake no ka jokanyo choko newachoko sei mar ji 1,000,000 gi bathe kende jogombulu to gin ji milionde buora koro ng'eyo to jok manoko choko sei gi ka nok gin jopiny seche moko adech atana rito gombulu so gima joko wacho chaka ok ginyalo wacho ni jopiny ne ok ogolo pachgi jopiny nogolo gola pachgi nikech kata gweng'e kuchocho naneno ka kaka sei dhi mbele ayudo ka ji osejazo form tambina jaze so gima paro notimore gima joko bi owacho nitie weche makech mamulo muhumburu mar katiba iwinjo koro yo mane gini biro gocha samoro no konyal chakre gi japiny ma kawaida samoro jopiny masani ojwango gik mokelwe jotendgi choncha ne jotend piny matelo ti oipuro tiendgi kamano yaki wacho ni jopiny ywak
So midhiero ni e gigi emo ni jokwacho nwadwa ng'iyo to joma dwa kawo apil gi to tek. Koro mheshimiwa gima dwa penji simple kata oyo jopiny bosewuotho kod BBI ni chakre tinde nyaka giko tabu mantiere wach katiba. Okay, koso oyo dong nitie jomjiorado bomas warado kata mnasiasa ma indi mori yaka japiny osegwere ni kawo pache watemo kaka jopiny to koro dogo madhi thegwa nikech pinje masani pinje katiba mwango gi oyango dogo ne kar ward mari mar Central Lego be sesume para mar jopiny kata gisomo the draft inga gimatimo sabu mwantiere go yes nitie jok moko ma gik moko odhi maber to gino ber to ka gwil moko koro jikwedore koro Israel koro ward ni adwa bira hisi in penjo no kaka doke direct odiro matek adwoke kama owuone jo ward na gin jo Israel yes dongi mor ka muso golo gi Misri to gichope piny mar Ongaro no Musa ne dewe Misri kama ne wacha lakini kana gineno tablet mane Musa tingo to ginyalo ng'eni no aneno to ok ne gineno to ok ne gineno chike ma to gichagi lwaro Musa gimiyo Musa lwaro lakini ne gineno jogi noneno BBI koso koneno adwa wacho ni ji loso mopogore ane mbui mang'eny mag Siaya iluongo ni Siaya Political Forum ng'eny ji mo gi gik ma otimore gi nitie jok ma wacho na pana gini dowewa gini usoriwo jo Kenya. Mheshimiwa, pesa mar japiny osedhi e gini eri weche mathoth bende osedhi jopiny bende kineno gi dhano pogro kata gokinyi ne redio gokinyi jomoko siro jomoko ok sir en gima ok nyal koni jo Kenya ok dwar te kata jo Kenya ohere te. Moko kuom josiasa weteni wacho ni judges abich gi ne chulo kuor ne ker nowacho chien kacha chande ni we shall revisit ne gichulo kuor no chapo ni winjo ka okay live chenro mari mar kuku mar wach gimoro ne dhano ok tono no chande pokunyo ng'ane no ng'amo negi ang'o monego to nade inyalo non nyaka ng'ama samone tuore manong'e ni kuma nyalo bedo gi ngima mare bedo ma kata kamano dhano pok no ng'ado buche to bura mar BBI to chal ni ng'ado Steve Gwolo Kilkano kacha nowacho ni Haron BBI otho olwar pungulu pangla kata gidhi Supreme Court kata gidhi Court of Appeal kuma BBI onge the earlier the better gidombogo mondo mwachak chon wang'i godo kod adhola madhi bedo ka to koda gi late to koda gi wich kuot ma piny luo oyudo. Nyinga en Haron Otieno kikigole ka nikech aduogo kod Mheshimiwa Leonard Oriaro. Live chenro mari mar kuku mar wach iluonge ni Mheshimiwa Leonard Oriaro Nyarwa ta penje seche mane onoko Mariam ni to siling atamala beach mondo mane bro bire won chande gitemo nango to ngisa ni Haron yore pod ng'eny monyalo ni mano to dhir japiny kata obedo ni sani BBI to chal ka gima lwar kama hili. Mheshimiwa ise wacho ni ng'ata kata ka samoro to nyaka wach ni ng'ano timo gima kama hili idhi e doho mar apil jaduong' kama seche moko owuondre ni doho mar apil nyalo wuoyo penj 10 kod 7 gi te kaka chik wacho to rengo onge tim maru Otinda Molo onge tim maru Oraro onge tim maru Fred Ngatia onge tim mar ker Okongo Mugeni onge tim mar tim nieri Ahmed Nasir onge yawuoyi mosegabedo ka twerre e doho kochung' koda gi party mar ODM to koda gi party mar Jubilee. Waneno ji manyien, waneno Paul Mwangi, nitiere kachande, waneno Kihara, waneno Professor Mawuod Loyaland nieri, Keno Geto, aneno kaka Solicitor General, expert, ang'o matimore jaduong'? Wach maduong' e gini, kiweyo apil ma jakom nyowacho ni gino koyie go bato rwake. Mane weche mag iluno rule of law. And jo BBI Secretariat be nyowacho ni gidhi apil. Wat mar jakom manyalo konyo situation ni. Ang'o mi mar jakom? Nitie gima temo wacho kanyo. Mar Attorney General en mar Thereso nyingo Uhuru. Umi uluonge ni Mr. Kod gik mang'eny motimore magin the process. Okanga maniluwo ka idhi timo gigi nitie kwende moko mayumano okete go mbele chal ka gima ng'enge ne nitie ineno ba notokore tawo malando gikwa mag siasa gi samuri nyalo ga kisebet kichien tidhiro jogi tidong' chien
to president aparo nitie kaka no conduct himself omiyo otokore tao malande omiyo gino juke lando. Jakom nikech kiwacho ni public participation, jakom nyalo bedo ga case to tero kinde ne mondo odhi ores side cha. Ng'eyo gima fani ga geche. Mheshimiwa adwa winjire kodi. BBI ok en gir Uhuru Kenyatta. BBI ini wuone komne. Ne sewacho ka ni gini en nyathi jakom. Odhi demos mo. Mar ariyo, kochopo kama koro court no osewuoyo, jakom bino oseloso. Ka gidhi court of appeal, gidhi kaka joge jakom gi joge Uhuru. Penjo ma penjo simple, Orengo onge front line, Otinda Molo onge front line, Okongo onge ni jou mungi ga pile pile onge. Ngene penjo ni nado wokega. Yes. Duoke ma direct mondo mi dana moro yudi mapiyo piyo. Okochu no nyaka gibed kanyo. Kata nan cases ga yalo ga kata e court magalagala go. Tiro samuwe kinda ni nitie moro machaka mede bathe ka makuodho ne wach. Kindi bro iro seche moko weche mikuodho gi konyo ng'ama koro ane mbele. Koro rengo gi ni kuodho nwach gi oko. Orengo gi ok nyal dong chien. Ok anyal wuondi odak dong chien kata Otinda Molo pacho Otinda Molo gorengo giri. Okongo mogeni. Mano ka onge to gigo pod go kadhi medo lwar go bok pier. Nyocha no goyo rengo gine ni gik mane giwacho kane ging'eyo. To joma no goyo gi kisani gik mane giwacho makoro moko dose. E mana sewacho. Yes. Timo gik moko ga ng'enge. Ni koro ni ng'ato chung'no riek no lecture ji. To gik modwa lecture go borgo. Omiyo magi achiel kuom gik manyiso ni gini kata joma wacho ni nyodhire chaka opogore. Gigi parga ne jaji, seche moko yudo ni jaji gimowinjo oko cha bende konye loso gire ma oloso cha to biro jaji nyiso ni ji opogore. Atuli wacho ni Ker Uhuru Muigai Kenyatta nocha koda gi ruling. Gola Atuli kanyo, Atuli en ng'ama osebedo ka nodho sirkal kinde duto. Yes. En macha ng'ama loso wacho bond iye. Makaber mage jomo nego bed no oseweyo luth mondo joma moko tela. Nikech onge value mo ada. Doneno ka wach mar labor sector kamochungi dongo podho. Sani ndiko ji contract, kindiko ji contract, wach mar tinje no biro bedo na in the future. Gola Atuli oko mane na chiel kuom jogi koma nyodho sirikal kendo sekta mar leba mochung'ne bende koro osepodho pangla. Mane wacho kod Mheshimiwa Leonard Uriaro en jakeno ratiro mar oganda en achiel kuom jotich. Mabende Atuli otelo ne kata kamano pogore kod jatende e paro. Live chenra chiel kane miwache pachi maonge luoro nikech wan wawacha diri maduk. Nyinga en Harold Otieno live Mheshimiwa Leonard Uriaro. Mheshimiwa ka wang'iyo gik matimore gwenge ma Kaluo, wiwa ok nyal wil godo. Jotendwa machon moting'o Grace Akumu, Jack Ranguma, Martin Ogienda, Almas Otieno kaachiel gi yawuoyi moko ne oromo gi party mar UDA ka giwacho ni gindiko ni Luo Nyanza Economic Caucus kata Forum. Isiro paro koso. Koro mago bende dakwache nitie public participation. King'eyo weche mag ohala ambe atupni. Ema dhano wuok oko mondo wache ni chal joma do uso piny Luo. Kora duogo ni mne gik ma wacho ka. Yes. Piny ni nosechwe makoro katibo osekete jakom ne usekedo. So ng'ato nyalo tiyo yode to kiny betimo gimohero. Iparo ni jotelo gi kiwacho adier ni gidene nade giungana gi Ruto kata gidonjo UDA koso en adier ni gin gi interest mar piny Luo gidwa konyo piny Luo. Moko nyalo wacho ni wanang'ne. Moko kinyal ng'eyo Nyasaye samoro timo gik e yo magalagala. Kata marach no kawe kaka mano. Maber be kawe akawa. Agana bor gi joga ki agenda margi. Pok ng'ato ogonaga simu kata mna gigocho ne kata mna ng'ato momong'i asia kocha bowinjo pacho ria no ria kama anabor gi mago to ing'eyo to bedo kocho ni ka ikawo pachi kende ka ikawo pachi. Pod gikone wabro na duogo e gimora. Inya dhi tikbiro gi gima ber. To ipenji to sami dhi kele ni penja. Koro ro seche moko gikwa mag siasa gi. Samo gima ber e piny kalure kaka obiro. So but gidhi adhi mbele nikech gin gi gima gi gin gi jok ma jo Kenya ng'eyo wang'egi to gidhi adhi mbele wan gi siasa mar thuolo. Aparo ni wege gitim gigi. Okay, wege mondo mi gitim. Ka ilose wewe ng'ato mondo mi otim gimoro kaka dwaro. Waneno ka Migosi Collins Oyuu koko mar manyo Secretary General mar NAT chal ka gima odwa golo Collins, odwa golo Migosi Sosiony to wacho ni Sosiony pok otiyo maber NAT kendo nodwoko NAT chien. Aparo ni adonyo cha ni winjo doho nosewacho ni Sosiony kuro kenje puonj. To bedo kenje puonj no dong'en kuro tiye ke kome cha.
nyaka ne kata kinde mar telo mokwongo we masani dong waziri mar tich ne dhi ga e doho ba nosega wacho nyaka ni Sosion ok onego bed ni kawo kombe ariyo mar NAT gi mar bedo bunge. Midhiero gi duto te no wachako neno gi chakre chon. NAT nosepodho e lwet Sosion to ne okoro na iye. To nikech no komo mar bunge manomiye ni nyo gimonyodho mamit to mar jotich bende jopuonj bende ochamo to chopo kama jopuonj owuok e kwan mawuok 270 gi wiye higni 2 mokalo jopuonj masane ni e bwo NAT samoro gin 10,013 kende modak golo pesa makonyo Sosion. Koro Sosion oyudo exit mayot. Koro wuon uriemba to ng'en pod odwa chamo siasa higni mabiro gi bang'e to bro dhi dwaro kom machielo. Odhi chamo siasa nadi to nikech no be nominated samoro ko nyalo nomination ok ochuno ni nyaka abed ng'among'ol mondo yaka oyiera na dhi chune jomong'ol. Doneno kwa mfano nitie ranyisi madwa nyisi Mwaura dong ne en ng'among'ol albino. To ng'ama nyorikni obedo gazeted toke cha en ng'among'ol. So jopuonj no nyalo yiera ng'ato madhi wakilisha gi. Iwinja kotu nyalo yiera ng'ata madhi wakili ema nwang'iyo gik moko kinyaluo ok wang'iye gi paro mar piny mangima. Ponono Migosi Collins Oyoo obiro yudo kom nieri iparo no nyalo tayo NAT maber. NAT osekethore. Ni duok na wach NAT nosepodho to magi gin gik moko mawuok lwedo mawuok IMF, World Bank, structural adjustment makoro kudwa ni ndiko ji kiana permanent and pensionable cha indiko ji contract to kondiki contract magi gini ariyo okang ni wuok idhigo ni haki yetu doneno ka jok maonge NAT mos jopuonj manyoni e NAT pokome omed msara o marupurupu kata promotion margi. Yes, iwacho ni kuongi wuoge NAT already sirikal mwan goni nodhi butiyo gi chike yo magalagala bosethiro jopuonj to ma midwa thirgo sectors duto mag tich mane bwo sirikal iwacho gi ni une contract already nosego gachon. Ok winj ka wabunge loso kata na nyaka jotend jotich ka Sosion ok ne gine sense gigi osepodho nikech ereka jotija service commission medo na jopuonj moko ni NAT jokupet gi mamoko ka to NAT sama NAT bedo maji onge ni ok en concern mar labor movement ok en concern mar atuoro pokelo penyo mara ponono ni Collins oyudo kom nieri ba awacho ni niya onyalo rio NAT koso gimo timo onge nikech mondo mi obio convince jopuonj ma kawaida mondo donje NAT kakopet nolos nowach ni dwa ketho NAT ba jopuonj mag secondary mag colleges kod mainago noweyo NAT ne ka gima odwa dong ka gima ne gir jo primary emneno ka chien kachacha kane jo counties dwa chako ndiko jopuonj ECD Sosion ne rikni dhi e court koseng'anyan the number of kaka kwa mfano Siaya bendi karibu 2,000 ka county ndiko 2,200 nyiso ne gidhi medo kwane NAT to mage makore ng'ado pesgi to konyo Sosion gi giri chamo. Koro sani convince jo Kenya mondo doge NAT dhi bedo matek. King'iyo kamera nitiere dayo moro manogo kura ni BBI konye ni gini Raila tayo to nowinjo ni gini eri olwar pangla samoro shoko go kata attack make los gi miyo no king'iyo kamera nitiere mama ket lamo ok wang'eyo gima dhi wuok ne wasekelo chik magalagala ma judges nyalo tiyo ng'ado bura ka gin magihero so waket lamo mondo wane gima dhi timore dho midhiro ni mbele maduong'. Inactivist tiwacho ni okelo chik magalagala ok chik magalagala ne en chik ma ohuyanga onya ng'ado kond gi kon. Okay. King'iyo ka etere nitiere miyo moro kata ja Kenya moro mano ok dwar BBI wacho ni gini giru koro lwar pangla en celebration mood. Oyo kik utim kamano gikone wanowete ka odoko ka koriti wacho ne ayie otimna maber to koko doko ka ng'acha tiwacho ni be pod ayie nikech mane kaka chik ne dwaro gik moko bet gikone wan jo Kenya. Josiasa weteni manyisa nokwedo manowacho ni BBI ber tren osewuok dhi pok maeno gachokolo mochung'eyo koro chung'eyo ma en thuolo makende nyaka ing'e ni gachokolo no nyalo chalo kaka gunda miwuokie cha
inyalo ga dokuro tiyudo ka budho twi dhi pon be dogi cham. So gunda samoro ok kwede. Gikone en ni warang to wadwa dhi mbele nade, to joma nyomi wachopo kae gin joma mage, kata bed mani ng'ato nitie ng'ato onge, wang'e ni an dhano nikech jowadwa nitie, kik wakwedre. Joluo nogo ngero ni chien kiyany osito kaleka sam to nower ni lawi to noti chiemo ne omdugi. Leonard Oriaro mheshimiwa to wacho ni gunda kikwedi. Chope giko machielo mari nyinga en Haron Otieno chako doga time kendo chieng' machielo live e Kuku Mar Wach.